gimoro nyakaran gimomiyo tuo ni chopo nyaka manyo chopo ni you know for last year you are talking about investigation. Where are these investigations from last year until to date? Why did we allow this one to catch up with us? Nikech onge report musogol. The truth of the matter is why me josiasa madwaro power chance mondo gi magnify gima onge just because of inability mar joma officers of the law gima utim sani or we no moving forward. You miss the important point. You do way you do examine scenes of crime. But you don't say no way ka dio maki. And you me era serikali machon gradu eda chon serikali machon. Ine wan ko dikibiro goloji said. Kwa police not for Guineas, Central Park. Moi no be police not for on a Thursday. On Friday moi ne pass out parade nyeri. Moi no atango. Wameua polisi yangu. Kwani hiyo polisi hapana iko mama. Ba saboro polisi adi jadi mana nani ye. They no magda par gaboro. Maningi mo angine ne kaka na ok na glauda kiot. Wotien. Omio the truth of the matter is. Ni wako nangada ko. Yes, manao okay ka polisi biro lor na yot. I had to get out. E camouflage. E kapo ko maka nyaka konga og monde. Adi manager la ko so maka. Ko ka think ka bro kendo. To kapo rito nyaka ranka ka wo. But if you look at those circumstances, nentie leadership. What you ready? To manaki bomi ni lungo mo ni dictator. Niyo nentie leadership. Ingeni wawe wacho dictation to wadwa keto gini no magnify circumstances no problem. Mane mantie leadership. Koro sane. Yes. Gimwa winjre. No police nyocho concentrate malo. Mabenda wacho pile ni security majo gibedo go problem. Nikech giketo gara yagi chako gore gara ya piny. Ka gien geje raia. Raia chako gike gibiro malo. Nikech gima jogi benya karang. En welfare ma police. Police chako biro ka sochi kotieno. Iwinja. Jogi dwe demonstrate. Nikech owino wacho njangwen. Gu family matine mano wacho gu joma bro kogi. Already they knew ni jomaricho bro beti. Jomaricho gi. Ngamo kelo gi. That is the question. Kwa dwaro move forward. Okay. Gimwadwaga wacho ni police wa justify police shoot jini. Wadwaga shoot ji wadwa nego jokenya wadwa dongo nga. Ang'o momiyo mae timore? Enitie either politician madwa nwango simple popularity to dwa solve issues mage gu gine ni gana idea mobiro, or why is it that nyithindo gi nikech Owino cannot tell me nwabe wadwa buy idea moro nyithindo gi njomo kinyalo. I think that one is a lie. It is totally out of order. Joa major security odogo bed pain gi study circumstances magi gibiro ke kada yorsi majo gi coordinate go simbe go nyalo lo bono aka mugiki kage no siasa. Let us put this politician into account mondo nyisgi ni nyocho mu wacho na nganyo biro koro nganyo nyulo tho nganyo wango station nganyo kelo kuo ne upange nadi kapoko chaji gi koro gi nyisgi ni gibene gin ngane gigi. Otherwise, what we to Guinea, I can't in what we justify killing, justify shooting, man that part of no, what we make the country careless. Nike Mokwongo, Bunde Benil, what do Maricho? I saw the Kawachu no Kai Penepe. Joe give a gimme the Bunde Nyaka my bodyguard, Makure doing it to politicians and go Bunde. They don't know the risk of those things. Omi Wakwongo Winji, Gikmina not him already, carrying at Yoganama. Samin go Bunde, to Inukuni, Berta go Bunde. Nikijiniri to mheshimiwa omi bonde no bokolo ungacha benoso yom ido pridongo bonde ka. Ibi mage bonde mano kwa mage bonde mano beda stray bullet mage bonde mano dikwa uteji. Okay. This one must stop. Thank you. Wakili